Erokamano kuketera Mugi TV kaendi buch jopiny chakore sani wendo modhi alen Profesa Adams Oloo jalony weche mag siasa. Erokamano ahinya Profesa kuom miwa sechegi. Ntiere maling'ling moro maliekore ni ne un e mesa kipango sirikal makoro wantiere sani ni. Mokwongo en adieri koso oyo, to ka nun kanyo pachu wuon ne nyiso unang'o, ang'o manutemo timo? Nutemo reso sirikand Ruto, koso nutemo chungo ng'anyo, koso nene na leme manudwaro? Trevor mokwongo adwa moso nyikwara Mogi Ajwang'. Tago erokamano ni iluonga ka mondo waler nwach nyaneno kobaw pichewa bochako ndiki kakiwacho ni maling' ne wan kanyo. Mano kadiera. Ok en adiera, but adiera en ni piny ochomoko. Koro ji goga mbaka. To mbaka to wago gi jatendwa moluor Raila Amolo Odinga ni wanya wuok e gima timre ni nadi. Kade bed ne en gima ne wabetie, to ne di neno kadiera wuok. Kane BBI intie, nantie, kendo anya wacho ni nantie. Kanadko ne ntie technical committee, kendo nantie. But moro ni, to nyiwinjo kachamo wacho ni onge winjruok mora mora magisewinjre gi UDA. Nyo winjo ka moluor Raila Amolo Odinga wacho ni onge ndika mosebedo e kinde gi jatend piny. Omiyo jofwambo gi keyo to bro loso, kendo gin gi uhuru ma loso. But anya wacho ni mbaka to segore ni kuma piny ochiko ni dwaro ni mondo piny ota mondo kwe obedie. Mbaka go twasegoyo gi migosi Raila Amolo Odinga. Makapon owacho gi jatend piny, to mano bende kanyo. But formal negotiation the way mano kete cha, mano to onge. Mani lero maber ni onge kama nubete piny, lakini ni kaka jalony mar weche mag siasa, king'iyo gini matut, sie dwaro nene kanye? Dwaro nene mar chungo ng'anyo, koso nene mar konyo sirikand Ruto, koso nene mar lemo makoro miye jowa bende ni mondo mi odonje sirikal? Trevor, waduokie chien matin. Ni ng'anyo osega bede, mabende ODM gi Azimio osega timo. Wang' ni to ng'anyo nyocho biro gi Gen Z. Minya wacho ni nen ng'anyo mokelo joma nyien manyocha onge ga ng'anyo moko machon go. To kane ng'anyo go timre, apani jo Kenya duto nochako wacho ni weche tok chal ni ber e Kenya. Nentie wach mibadhi mosebedo kodwa aming'a. Nentie jogo manie sirikal to gidak ka gichalo ni ginyisore ni gin gi pesa, to jo Kenya to chandre. Nentie weche mapod nitie nyaka sani ni ngima tek. Nentie ni jomoko e sirikal tich ohingo. Nentie moko ni jomoko manopuodhi, nen gi cases ma the way mane okadhgie bogol cases gi nok ler. Nentie ni jomoko manie sirikal king'iyo wach mbolea kanya luonga achiel, tichaki dhi tikalogi. Taya ahinya jo Gen Z ne wacho ni umawa ngimwa, wadhi e skul, watieko skul, wadak gi jonyuolwa, chal ni usenegowa kata kapok watho, to kwane ka ber moro bro biro mbele ka. To nwaneno bende chieng' mane ng'anyo bedo matek, manyaka nyithindo go donje bunge, botierie mach moro matin kanyo, ba jolweny okel streets mege Nairobi. Kanyo ema mbaka no chakre. Nwach sama piny otimo rondo, kaka piny notimo rondo cha, sane midware jotelo mawuok
ma konyo to piny dhi kure. Koro mbaka mane wagoyo gi moluor Raila Amolo Odinga ni kaka jatelo mong'e kendo nyaka pinje maoko ma koro dwa dhi nyaka telo ne Afrika to piny miae wang' sani ni kaka ong'eyi kaka jatelo ing'amo bedo gi sinani, ing'amo sebedo gi kinda, ing'amo sebedo jatelo ma jachir. Sani ema Kenya ywak dwa mondo telo onyisi. To kanyo ema nowuok bodhi owacho. Nokuongo luonge ni we need a dialogue. Tayo owacho ni dialogue en mar ji ariyo. Tayo ochako luongo chama to dhi owacho ni we need a people's convention. Ma jopiny obiro, ma jopiny wacho ni magi e gik machandowa. To kane jatend piny owinjo kaka oloso, jatend piny ema nobiro bowacho. Mokwongo nodhi bo owacho ni finance bill mokelo wachni kora witok. Mar ariyo nodhi bo owacho ni avunja baradha mar waziri meka. Ai bang' owacho ni sama bro lose tabro loso gi stakeholders te mondo ji obi mondo walos sirikal makanyakla mondo watem loso weche machando Kenya gi. Koro mondo aduok, koro ang'e achako mabor. Mondo aduok gimiwacho, gimotimre ni en mondo kony Kenya, ok ni mondo kony Ruto. En mondo kony Kenya, Kenya kik dhi ka countries moko mwaseneno, ka jolwenyo ka hotelo, ka civil war nitie, madhano negre, nen mondo piny ma Kenya ni okony. To gima nyaka ing'e ni oganda Luo, kakoro wawacho oganda Luo. Oganda Luo kidhi ng'iyo bendera ma Kenya, gik moko mariyo mibro neno ma very noticeable en thuon gweno gi le. Matien ot miluongo ni Kenya ni. Jaluo ing'e ni kadhi godal. Trevor ng'e ni kakidwa chung' mbunge nyaka bed ni segodal. Ikawo wuodi. Kimila. Seche moko tiyo kotimre nwach piny olokre. To nikawo ga gwen. Idhi kanyo mondo ne ka ndiyo ndiegi moko. To le. Bende madhi tong' siro machung' e diero. To mano e siro ma jaluo nomiyo Kenya. Obed Jaramogi, obed Mboya, obed Achieng' Oneko, obed Argwin Kodek, obed Dio Makasimbu. Emomiyo koro jatend oganda ma bende jatend Kenya ma jatelo ma Afrika te ong'eyo. Ne wacho ka ot ma Kenya ni wan yemon wagere, wadhi nyaka gi thuon gweno, wadhi nyaka gi le. Tang'o kwa bed kando, twang'iye kowang'. Mane kuma. To be osekonyo adier kinene nikech ng'anyo pod obagi kiny miluongo ni nane nane. Koro Trevor, joma ng'anyo go katibawa omigi uhuru mar ng'anyo. Gima nyaka jopiny ng'i ni kata sama ne wagore ni uhuru, ne nitie jo Mau manodhi e bungu bogore ndi. To sama ne jo Mau gore e bungu no, ne nitie jomoko mar Kenya African Union mane oro petitions, mane oro memoranda, mane loso gi colonial secretary, matieni weche ga dhi ga kanyakla. Kirie second liberation, ne nitie kendo underground movement. Ne nitie mwa Kenya, ne nitie February 12 movement, ne nitie February 18 movement, gin gi the underground. To ne nitie NCCK, ne nitie Law Society of Kenya, ne nitie Anglican Church Okulu Giri, Presbyterian Church of East Africa, Njoya Giri. Ma bende ne wacho ni wan to kwa dhi underground, wan waloso malo. Omiyo kata sani, koro josiasa moko, ka jatelo Raila Amolo Odinga wacho ni an adhi loso gi jopiny gi stakeholder. Jo Gen Z wacho ni wan pod wadhi gi ng'anyo. So that's not the first time mantie two
parallel processes. Kaka duoki osiko en ga kamano. To aming'a piny Gen Z ng'anyo gi joma loso broad based gi joma dwaro national convention aming'a piny gidhi romo mbele kanyo to bro bedo maber. Iwacho maber ni unudwaro mana kwe mar piny. Yes. To Azimio tungni osewuok kanyo mana Kenya gin gisecho ni gin giwuok jogo mag Azimio be ocho ni gidwa ni gol ODM kanyo. Udwa wacho ni jomodong' mane ni Azimio gi gin ne ok gidwar kwe. Nikech gin iwacho ni un nukawo mana lemo maru kendo uwegi oko. Gima timre kanyo en kama ing'eyo kata muma iwacho ni dala ora tie udi mang'eny. Koro Azimio ka bentie udi mang'eny. Inya remember kata ndalo Nadco. Nitie joma nodagi nyaka sain. Tie joma nowacho ni Nadco no onge gima konyowago. Tie joma sama ne wawacho ni ji olosi ne giwacho ni wan pod wadwa dhi mbele gi ng'anyo. To of course nok ginyal dhi go mbele niwach mane nigi ji madhi ng'anyo nosewacho ni koro walosi. Koro e ot kaka Azimio mana kaka ot ma Kenya Kwanza man gi ute mang'eny ibro yudo ka seche moko ji te ok owinjore. Ok ibi yude chieng' moro ma kila mtu oyie ni mae e kaka wadhi. To nyi neno kata nyoro mondo ing'e ni siasa en ajwa kamano. Nyi neno ka jok manyo ODM nominate ni mondo okaw minority kod whip. Nyi neno ka Azimio PG oyie ni mano timre. But sami dhi Azimio Summit to nitie joma wacho ni Nwach gin josiasa. Josiasa iwacho ni siasa ka onge osiepe mosiko. En mana gima dwaro, interest madwaro cha. Ema en permanent. Siasa en kamano. Kati dok mana ndalo ma chien go. Bibire multiparty. Bidronje Ford Rairi for the restoration of democracy. Dongo no wacho ni shuko dhi chamo kuon. Kibiro ODM. Donge notiarore ODM Kenya gi ODM. Mano siasa matimre ga pile. Prof wacho maber ni siasa ka endi onge osiepe mosiko kata wasigu mosiko. Nitie joma bende seyo ni mana kaka iwacho ni siasa ka dwaro luore mana gi dwach ng'ato. Nitie joma wacho ni gima ne ODM dwaro ne en mana kom mar African Union. Emomiyo koro jakom noyie timo gik moko te moko ng'iyo gimoro amora mopogore gi mano. Nikech mano kende kom mane jo ODM dwaro. Nitie adieri wach ni koso. Mano kadieri nyaka kendo aero ga dok e historia. Kane jakom ochung' gi Jamadari mane president ma Nigeria Olusegun Obasanjo nowuok kowacho ni oseloso go osiepene nwach presidents gi oromo ga go kendo ndalo mane chairman mar AU infrastructure noromo ga kodgi seche modhiga election observation odhiga kodgi seche motimo weche mege Pan-Africanism oromo ga kodgi to gini ne gikwaye ni kuma Afrika ochope dwaro veteran machalo kain. To of course the reality en ni kom dwaro no mondo iyude to nyaka sirikal ema konye makane kar sirikal kanyo matin nwach onge kaka ibro dhir presidents moko ka president mari okoyie makane kanyo matin tiere ng'ama ogonwa simu ka endi marongo oimore jaduong'. Oimore Trevor to adhi maber baba iwacho nang'o e wach mar siasa ni yie gi sirikal ni koso oyo dotego gima chanda en ni professor wacho kanyo maber ni siasa nitie mana interest mar gima wadwaro kendo koni jo Azimio onge gi pogruok gima duong' en ni nitie mana gima jo ODM ne dwaro jo kabebe nitie gima gidwaro
To e thuolo mag gigi te gombowa maduong' en ni to gima jopiny dwaro to ni kanye. Like sani kakoro ne olos broad-based government. Penjona en ni to Professor dang broad-based government duognwa the cost of living piny by bedo ni jaduong' Mbadi kaachiel kod Opiyo Wandayi ni koro donje government. How does this bring back or bring down the cost of living? Okay. Mae chandruok ma japiny lemo. Parna nyingi jaduong'. Iluonga Robert Akech. Robert Akech. Erokamano Robert. Yes. Erokamano ahinya. Haya. Robert Akech wabro duoko no matin. Jamuroni moro bende nitiere kanyo jaduong' oimore. Jaduong' parna ni nyingi matin jaduong'. Ma Bernard Adiso maro bomba kawuok e Muhoroni sub county. Yes, Bernard, erokamano ahinya. Mosna jalony mantiere godo e studio. Kakao. Penjo ma antiere godo kuom jatelo mantie studio kawuono. Yes, sir. Kabe bed ni Raila Odinga ok dwar kom mar EU ma koro dwaro sani. Bende dine ng'anyo ni ochung'. Mar ariyo. Chungo ng'anyo to kod donjo mag onagi e sirikal mar manywanda ma koro los sani ni. Okwanonwa e moko kuom gik mochane ne GNC ywago e ngima matek margi e Kenya kati. Gik mag donjo gi e sirikal, okwanonwa moko madonjo gi e sirikal dhi kelo ne GNC nikech kata obedo ni gidonjo e sirikal to rawere moko ok orwak e telo mantiere e sirikal mar manywanda moyie sani. Okwanonwa moko madonjo gi e sirikal dhi kelo mapiyo kaka nyalre nikech GNC to pod ochano ng'anyo e Kenya ka. Erokamano. Erokamano ahinya Bernard. Ntiere Oguda bende ntiere line Oguda oimore. Basi wuok je yet dugu nino gude barge kono serko bata de dalma pipi. Trevor ima penjo Adam Zolo. Yes. Nitiere jowa mano kuongo dhi to ne ODM ne gogi ni ne gin andhoke. Koro gidhi mage yudo gi kocha. Siasa mar jogo to chalo nadi to ka duogo e weche mag uchumi. Bade oyier kar pesa ma magi gin jowa madongo manyo tire ODM kodi to ng'anene. Wuodo ma siaya ma Ugunja bende oyier kar teko to magi e gik ariyo motegno kabisa matayo uchumi mar Kenya. Bende maendi en yo moro ma jatelo mar Kenya otego go jowa nikech ne gin opposition to gin bema ne gidong' koko e wach uchumi mar Kenya. Koka madhi e yiero kamano ahinya. Erokamano ahinya. Hapa ni waduok penjo go mondi kakuru waduok e simu mondi mak simu go mondi tin watiek penjo gi. Ntiere wach moro mitieko wacho ni ntiere kaka mokwongo kapok odonje duoko Bernard Robert mano kuongo gochonwa. Tiga ne paro mi wacho ni onge kaka inyalo dwaro kom mar AU ka jatend piny wuon kama iaye ok oyie kodi. Koro kanose wacho nodwaro to jatend Kenya bende nowacho ni aunga mkono. Koro gimi penjo ne ni dibed ni mano kende e gimomiyo koro oyieno kel kwe piny. Ooyo da. King'iyo kaka Raila Odinga, in fact nyocha neno cartoon moro kogori, nomoso Moi, nomoso Kibaki, nomoso Uhuru, koro eri kendo en gi Ruto. Ineno kamae has been a consistent pattern. Ni sama oneno ka piny dhi marach, kata owinjo ni lit gima nyocha otim ni jo Kenya, to wacho ga ni Kenya duong' molowa waduto wadwar kaka kwe timre. Koro kapar ni kadebed ni okodhi e AU ni ne dobiye mopogre gi kaka nomoso Moi manotweye higni mang'eny, the way manomoso Kibaki majitene wacho ni okwalo mbuche, the way manomoso Uhuru. So okapar ni to ndalogo AU ne onge, pod nomoso gi.
Koro mane duoko penjo mokwongo mar Bernard. Yes. Mane penjo dibe ni Raila ok dwar AU bedi ne ng'anyo ni ochung' mane seduoko. Koro wadoga ne penjo mar Robert. Robert Akech ne wacho ni dwaro mar jopiny ni wacho ni siasa ka en mana in dwaro mar ng'ato. Dwaro mar jopiny to ni kanyo. Ndo wacho ni kuom gik ma Gen Z gi dwaro. Ere kaka donje sirikal dissolve gi. Mano ne koro mar Bernard kendo. Mano bende ne mar Bernard. Okine ka gima nyo ODM gi jatend ODM ma bende jatend Azimio nyokwongo kwayo. Nyo wacho ni weche machando Kenya gi gin so deep ma jo Kenya oromo dhi oromi mondo gi wach wechegi. Mane People's Convention mo wacho gana. Ni kane weche dioga Kenya, jo Kenya no dhi Bomas. Kane weche dioga jo Kenya kapok wanwang'o uhuru, jo Kenya no dhi Lancaster. Wach ne pod wan gi ukoloni. Kore no wacho gani the best place moromo jo Kenya obigi Kenya mawadwaro en a People's Convention. But in the meantime, People's Convention kwenya ka to jatend pinyo offer ni broad-based government. Pinyo ni broad-based government. Eri gimodhi kelo. Nyaka wach kaka ng'ama ng'iyo Kenya gi siasa. Ni gini okodhi bedo ni imuro pi tiketo majan to chayo chiek. Okodhi bedo instant coffee. Odhi bedo gima biro mos. So let me give me an example. Watch an pokomia tich ka. To kanya winjo Mbadi Nyang. Kakuro mako kar finance. Ma kanye mo ushuru ai. Kanye ma bechi gik moko bedo impacted on. Nyo wacho en kako ng'iye gi kako sebedo a budget committee. Gi kako a public accounts committee. Mang'iyo weche pesa gi ngima. Nyo wacho ni nitie gik moko around a beach moneno machando Kenya. Mokwongo nyo wacho ni budgets wa mang'eny. Nitie budgeted corruption. Kidhi bidino mano. To pesa inwang' midhi tero mondo kony jopiny. Namba 2 nyo wacho nitie shida gi KRA machoko ushuru ni. Bo wacho ni tie ni formula gi nyaka lokre. Nok nya bedo ni pile iketo budget to kinya raise the same revenue manyo ise target, which means ni gik manyise pango ne dhi timo okibitimo nwach okiyudo osuru. In fact nyawacho ne en shida moneno gi Kenya ka en ni wandiko gik mwadwa timo tai wadok ni koro wadhi nwang'o Koko dhi manyo pesa. Wacho ni mano nyaka walok. Namba 3 kanya winje maber nyo wacho ni nitie kaka sirikal osebedo katimo biashara gi jopiny. Mwanyo miyo ochiwo example mare. Ne gi 13 million worth treasury bonds. Ma earn over 6%. Ma ni 18%. Ata mara paga bo. 18%. Owacho ni mano ok nyalre. Mano is not sustainable. Koro basically gimwa wacho en ni kaponi John Mbadi Nyang odhi botimo gimo wacho gi. Bo akawo kata gima ne Uhuru wacho kene tero. Ni Kenya ka corruption chamo 2 billion pile. Ma serikali ni nyocha poko keto msimamo. Mando nyakachi poko keto msimamo kakitiko wacho bali. To kidhi President Uhuru Kenyatta no wacho ni pile 2 billion dhia mibali. Treva 2 billion. Kidhi bini wangu. Tang jo Kenya kos wangu. Yweyo mati. Teko par penj. Ningo Marda. Okay. Yeah. But wacho ni dwa mano bi chako mar dwaro ni kanye to nyalo duoko ningo mar penj ni kanye. Bernard
je sirikal ne dhi konyo gi gik mane Gen Z dwaro nade, mano be pane seduoko moro kuomgi. Yes. Ogada wacho ni joma nokuongo dhi ma oyudgi ka gisedonjo e sirikal kocha, siasa gi koro dhi chalo nade? In fact, no, I ni Okay. e Kenya ka apane na Article 4 wacho ni wan multi-party democracy, matieni oyieni bede chama midwaro makendo ji oyieri. Kendo katiba mar 2010 nochako medo gimoro ni kineno ka chama gi te ok mori to dhi chung as independent. Matieni sama ni chung gi chama ni idhi ikawo sadgi irwako, ikawo gutigi irwako, ikawo machungwa gi inyodho. Ma jopiny owacho ni in marwa, waketi nwach in marwa. To chama chalo club, en gi rules ne mag donjo, en gi rules ne samin kanyo. Chalo mana kaka citizen ka okanya biro kokiluonga, okanya wacho no Trevor ni ang'eyo kawuono ni madwa dhi wacho gi jopiny. Ok nyaka iluonga kora kabe. Koro ema chama ne wacho. Ndalo cha president ne pok owacho wach broad based government. Kila chama ne kore. To katiba bende nyiso ni ng'ato ka oneno no kowinjire gi chama ne bo pledge loyalty to chama moro, to mano nyiso no weyo chama ni. Ema ne jo ODM wacho ni wan ok wadagi ni dhi los gi UDA, ok wadagi ni dhi los gi president. To kineno ni machungwa chasa ni kechni, kineno ka wacha koro rachni maratong' cha maber, kineno ko gutwa ni koro okromi malong', to wenwa idhi kocha aidogi ir jopiny ni nanga mane uyiera go cha. Omamo ne wacho ga ni nanga mar Ford ni jilare ma ng'ato yeche koni, ka nanga mar ODM cha koro ni rachni, to doga ir jopiny tirwak maratong' ting'isgi ni manyocha utera go cha koro kamoro. Koro yiera uru nwach sirikal dhi kelonu mag yiera uru iratong'. To koro sani pogruok ni ka. Pogruok sani nitie. Tiyo mana gi sirikal. Pogruok nitie ni sani. President sama nyo koro wach ochope hahe. Nyo wacho na dhi loso gi chama te, adhi loso gi stakeholders te mondo alos sirikal mokelo ji kanyakla. Nyo wacho ni koro onge ni jo chama na kende matiyogo nwach weche mwachopegi omako Kenya te, nyocho dwa miyo piny owang' omiyo kila ng'ato adhi loso go moyie to bi to yudo ka ODM gi jatende bende wacho ni piny duong' sani koro wayie mondo wati kanyakla wakony piny. Nwach piny ni duong' moingo ODM, duong' moingo UDA, duong' moingo Jubilee, duong' moingo. Koro pogruok sani en telo mar ODM. Pogruok ok ni ODM. Pogruok en piny. Joko ingo ni chuodho ni mondo wayore uru kanyakla, to jomoko gi oyie ni wayore uru kanyakla. Ma be kuma Oguda bende ne wacho nikech kata kawuono jatend piny no wacho ni ano ka biye ni koro an kenda miluonga ni Zakayo ka kore ni ka usuru ko ni ka to kanyo be mokete mbade Oguda ne penjo ni to bin ru tego jodi mondo ka tiwegi gi wich liel umbe biro ka to gini koro tamu iwinjo siasa ka. Let's say ni mbadi nyango dhika to nwango ni kai lokro ma jogi gole ga go gik moko dwadi ochako nwango ni kai kambini gi kambini nwango waiver ogin orumo ben gini malo to otudu ete no Kenya
onge ng'ama ochune ni odong' e sirikal ka. Dongo ok to wacho ni ne konyo to gitamo watiyo en gi girgi no wang'iyo moro machielo. Makoro mano ok en mtego moro. Siasa to mtego ng'enye. In ema nyaka idwar ka kigolo mtego moketni. Nitiere jomoko mabe wacho ni donjo kanyo nen mar thulo oko jalup jatend Kenya miluongo ni Rigathi Gachagua. Tije moseywago ahinya. Iwinjo Trevor. Jalup jatelo wuone manowacho ni oketo mtego. To bende king'iyo shida ma jalup jatelo nwang'. Okoa ODM. King'iyo Mount Kenya ne kanyo winjo gik manyo Mwangi Kiunjuri wacho, kanyo chi winjo gik manyo cha Moses Kuria wacho, kanyo chi winjo gik ma Kimani Ichung'wa wacho, kanyo chi neno kaka Oriembe Malala, kanyo chi neno ndalo mane Duale otuone ndek ami, kanyo ODM donje nade. Mano donge joma gore igi kucha. ODM onge kanyo. To kigo turubin mbele ka. Nitie joma ne nigi geno ni higa mar 2027 2027 ODM pod gichung' motegno ka kedo gi jatend piny Kenya masani men Rigathi men William Ruto. Sani koro makoro utiyo kanyakla ni. Dhi bedo nang'o mbele ka kung'iye. Donge kata ng'en siasa ni ang'isi siasa najua. Donge ng'eyo ne nitie ga KANU NDP cooperation. Banyaka majo bed. Banyaka Moi odhi boigno kila kitu boweyo ji mane wacho ni araero wadhiure nomination bo wacho nanure madwa. Donge nodar gi jogete. Mane siasa. ODM pod keto wang'e okombe. Okay. Jeffard mwaka wuok koma be koro gonwa simu ka ndio winyane Jeffard wacho nang'o. Jeffard oimore. Wacho nang'o baba? Sirikal ni yie go koso oyo. Sirikal ni okanyie kode ka rore ya. Aduogo kod ka jotend migepe ma mokawgi. Koro gima penjo kaka mag ODM gidhi tiyo gi manifesto mane. Okay. Manifesto man ka gidhi tiyo go alafu kendo kuma dudo penjo to korka Gachagua ko chande. Awinjo ka nitie kaka noga ino konyalo thuolo kaka onyalo wuoyo gi jok moko kaka Kalonzo gi Luigi Rwambalo to konyalo wuoyo kodgi. Nyalo moro mchiemo onyalo wuoyo kodgi e thuolo. Okay. Pero kamano mani wuoyo kodgi koda. Koro Gachagua kanyalo riwore gi Kalonzo Musyoka. Nitiere ng'at machielo kende simu. George oimore. Oimore. Baba ipimo nang'o jaduong'? Ang'eni kanyo maler kabisa. Erokamano George. An gima penjo ni ya. Dine bedi ni wadhi kocha. Moponi ta komo kong'eyo. Dine wach ni wanandoke koso nang'o. Anya timo ni magi nguna ndalo mani nguna na jakom to dhi kocha. No wach ni nguna mpogowa ma ok nguna Mombasa. Kori ne osali. Kenya kan kido machamo gi ji. Itiyo mana kodwa ni koro kani wuondowa ni wadhi kod sirikal. To nitie jomochiemo kanyo. Koro ne nisima na mano. Aya. Andise mosebedi kitimo gi. Jensi onge na. Awinji maler. Dhi mbele. Kano atimo handshake gi Kibaki. Neje dio. Okay. Watimo handshake go neje dio. Negin mana die. Kano ko watimo grupo dio. Yo ni sai mo riere mo vabbè che avevamo avuto amici per in belle. Ma quando è TV canyo ni chiari ni di cosa sirikali. Poi cosa sirikali mara. Okay. Erokamano George. Anda vira mo gigani chi morano wach mo di wana wacho mi chiami sani ni Ruto ler kata ma Ruto so mbele kuji no wach na mo kata no le. Otima mo timo mo ko ler fan. Okay.
Awinji maler. Erokamano, nindo maber. Aya, koro wachakane gi Jefford mane ni Homa Bay. Wacho ni manifesto mane ma koro dhi tiyo sani? Hapa ni mano penjo maber kabisa. Nwacha manifesto mantie sani ma Kenya Kwanza or UDA tiyogo en magiduongo ni the plan ma en bottom economic transformation agenda better. To penjo no nyo penj Mbadi Nyang'. Ten nyo duoko ni ing'eny Mbadi nyo the ideological. Nyo wacho ni king'iyo kaka sirikande tiyo, inya bedo gi liberal democracy matieni isenwang'o dongruok makoro iketo dhano ka in mbele than the society. Ing'iyo ni ng'ato ka ng'ato Bill of Rights nwang'o. Ta entie social democracy ma bende follow capitalism to the society before the individual. Ni kuma Kenya ntieni ng'iyo ogendini temo manie Kenya iketo mbele than ng'iyo ni Trevor or Adams dhi nwang'o. Ta kidhie countries moko ka Cuba ibro nwang'o Marxism. Ni nyaka wabed ji te nyaka bed maromre. Inya bedo moko ma fascist mokawo race achiel oingo moko. Koro Mbadi nyo wacho ni king'iyo manifesto mar Kenya Kwanza gi manifesto mar Azimio, kiweyo the semantics, to use his word, nyinwang'o ni gima they are united in ma details emopogre and social democracy. Niki talk of value addition in agriculture. To ODM no talk of manufacturing. It's the same thing. Ki talk of affordable housing. The difference in how it was going to be implemented. Yet giduto negiwacho nigidhitimo basi. Kidhingiyo security in terms pesa madhi ni orphans, pesa madhi ni jomoti, jomadhi mani disabled. Owacho kendo ni the difference is in the details. So what that alone, the fact that social democracy should not make matters hard, Mondotemi. But I think the coalition government, Mara ENU, immediately the coalition government otemi, negide in a retreat, ba harmonize the manifestos, Mondokoro gigine. Maybe Mano poko timre te majakom no wajan pokwandikre anything. Maybe samoro bro timore mbele ka. Wingi wachielo ma Jafar Benino penje ni wach mar Gachagua dongoro sani ma koro yiene mondo embe koro chak loso gi Kalonzo giri mondo embe los gimoka machalo kata ka chama mare kata kaka odhi kedo higa mar 2020. So Trevor Kanye ma njomani mokwongo. Nwach ODM or jatend ODM koloso gi President Ruto to Azimio wako wacho ni ang'o miloso kode. To wan waseneno kaka Kalonzo gi Eugene odhi bo wacho ni impeachment kokel against Gachagua okwabi bedo part of it. Waseneno kaka Kalonzo odhi bo wacho ni manie gema cha koro kik bed association obeda kamba. Onge ng'ama no ywak. Basically gima wacho ni a politics ka you can choose your friends anytime. Mane siasa. Siasa and how and authoritative allocation of resources and value. Ng'amani wang'ango kanye kure. Resources mege Kenya di kanye. Sadi. Mane siasa. To kuma ema joji wako kamo wacho ni to. Ito jomoko ema chiemo. No, iwinjo Joje ma wacho ni Joje mogo simu. Joje ma wacho ni
any handshake, no bede migona and whatever. Iwinjo. Epatica. Kadam so low. Ok mor. Gigi Raila Odinga tim. Gigi ma ODM tim. Okotwe Adam so low. Donge chama ng'eny. DMDG, ntie chama cha kazi. Kokimor gi chama. Momi one multi-party democracy. Nika handshake ma ODM gi jatend gi osegati mondo giok mori. Okochuni bet kanyo. Donge dhi join chama mo. Jadi moseweyo bodhi. Ochieng' chande ni MDG manya neno kata kochukuchi. Mane multi-party. To be majojo medo ka ni sani kuro bende kanyo. Be awache ni donge ni mi babi puro kanyo. Donge awacho chu ozorot. Awacho ni opulence nyocha ng'e. Tawacho ni mano e gima badi gi modonjo gi owacho ni gidhi loso. Tema doga wacho to kan gi kotama tawe. Okay. Mane momiyo leaders ma principals resign ga. Jaramogi no resign ko dagi ni wachkan. Matiba no resign, Nyachae no resign. Mane principal leadership kineno kokti ti resign. Kuri di temo konyo to gido karet ti duogi wacho ni na temo total. Ka kuro tigo professor joma chunygi go kibaji ni bin chama ni kuro donje sirikal di bedo nango higa mar 2027 tendo ODM dhi chalo nango wan komane kaka joka luo iwacho ni ginango kawuono. Awacho ri kama. Mokwongo nyaka wach no ganda maluo kaka chakacho ne manogo dala ma Kenya. To ganda maluo poko chamo matunda ma Kenya. Oganda maluo remo se chwer kachakre Ambrose Ofafa 1953 kabire Mboya kego Dhiambo 1969 kabire Yongeli kabire Robert Ouko kabire Mbai ngedi proti wachamo ni owa bunde los Ouko gobunde wach netemo explain kaka telo wacho lokon wasunge wasunge yie ni manga mawiele musando ne kai katemo make sure ni IT mege IBC oti baby pendo ne kai remb luo ose chwere pinyni tani gima wacho ni gima itimo sani mana kaka Wayahudi bende no kaun ndalo gi ndalo owino jaumbi no kor ngini ngwelelo aminga piny no wayudi gi mwadwaro. Okay. Mani gima nyiso Iro kamano. Professor Adam Zolo jalonye weche mag siasa ero kamano ahinya kuom miwa sechegi mane ka mwawe chenro mar buch jopiny. Professor wacho ni kik ubed gi kibaji moro amora mbele biro bedo maber kituma na Nyasaye mbele. Kamano mane ka mwawe chenro marwa kawantiere ka gi Belinda Dhiambo nyargi makala kaka iloko marwa to kaka pile nyinga Trevor Ombija jandengo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa. Uneni maber joka.